matin mantiere. Erokamano ahinya. To Awiti bende kotenre kod puonj bende nitiere nikech bende ywak bende osebedo ka nene gwenge mopogore opogore ni kwana mago mag jopuonj mapuonjo skunde mag nasar bende tin. Lakini kaunti ma Kisumu bende nitiere koda jopuonje moromo mago mag nasar e skunde makamagi nikech wacho ni ma oseger 519 michano ger skunde 200. Kisumu County Watemo area mar jopuonj kaka nyalre nikech sama wuoyo kodi ni wan gi centers 653 to wan gi jopuonj 777. To sama wuoyo kodi ni wan gi plan ma every year waketo recruitment plan ni every year the system yienwa wa recruit 100 ECD teachers. Masama wuoyo kodi ni the recruitment program is on within the next 2-3 months wabiro medo another 100 over and above number mawantie. Then next year based on the budget wabiro neno kendo number mwamedo all through nyaka wayubed wabedo gi number moromo. To mana kamano nikech koro ECDs nitiere e lwet county. Aken kaka county bende kaka jatend migao mochung' ne weche mag somo e county ma Kisumu. Akeni bende untiere kod achiedh nade mana kaka county ma Kisumu kanyo. Ahinya nyama sani koro ECDs nitiere e bwo tende counties. Aken nitiere achiedh nade ma untiere godo? Achiedh nade ok nyal koso. Mokwongo kabisa achiedh nade ma counties nigo en ni envelope marwa mar budget tin ga. Kore yudo ni momiwa no ema koro wa allocate various department. Like our department mar education komiwa development fund ma this year nyoche wayudo 335 million. Koro wapoge migao mopogore within the sector mar education nikech kae ma wantiere go gi ECD wantie gi vocational technical training and innovation, wan gi social services, madil nyaka gi library, madil nyaka gi PWD. Kore yudo ni kichiwa location mar ECD to samoro okobed moromo services duto midwa ni nyithindo yudi. Koro challenge ma wantie go mokwongo en tin mar pesa mamiyo ok wanyal bedi chiel mwalos gigi ne nyithindo ma nyithindo bed mamor. Kata mana ndiko jopuonj mawacho ni wastaga every year wamedo matin. Mano nikech budget ok nyal yienwa mondo waket budget dichiel mondo wabed gi jopuonj moromowa e wang'e. Emomiyo koro gima watimo watemo tiyo gi partners ma wantiere go kata teachers go kwase engage gi kamano to watiyo gi partners ma interested ka to konyowa in capacity build teachers mantiere go. Ae jonyuol be ni kodwa partnership nikech kamoro marem nitie to board kwayogi mondo gidonjie. Kalure kod achiedh nade ma bende iseyango kanyo mano tin mar pesa ma bende samoro miyo pok mar budget ndiko jopuonje kin mamoko nikech jopuonj mag nasari osebedo ka ywago reyo ni ok osebed ka ichulogi e yo makare. To bende en okenge mage chenro mage ma bende untiere godo e county ma Kisumu mana kaka partners jokanyo ma bende wacho ni samoro tiyo godo machiegni mar neno ni